Gazede okiny makawuono ano Daily Nation gi The Standard mabende na iwacho ni nanono gi jafombo wadawa mano Joey Raymond. Gazede mar The Standard gi Daily Nation diwacho nango kaluwore kod athor wach momipek wachaka ne gi Daily Nation ipenjo gimomiyo ni nango meni Kenya pod nitiere Haiti obila mano mar piny Kenya. Ing'eni kidhi Kenya en achiel kuom pinje mane ni UN. To Kenya en kibiro kata East Africa ka en do East Africa. At the same time iwacho ga ni ka shida nitie kwa jirani kata ka wat kech ngeni Asians ka majority mar gin blacks gin jorotenge ka wan. To Africa Kenya achiel kuom pinje man gi the profound security margi. I feel ni kapok jo giogo ethorio mang'eny kabisa to ang'iyane the national outlook kata global outlook ma Kenya chiwo kopono support Haiti. Koro Kenya onengo odhi mbele kod konyo Haiti. Yes. Makoro nikech bingeni bendi penjo kata mana kaluwore kod omenda mabende osebede kigolo nyalo paro kanyo omenda mabende nosingi manone piny Kenya kata mana e kinde mabende gintiere gi mission makamano e piny no mano mar Haiti. Nitiere pinje ka mano moriwo Canada, US, Germany, Korea, France, Spain, Italy, Turkey gi Singapore. Nitiere omenda mabende nagisingo. Nitiere pinje mabende ostieko chulo gowi mabende nagisingo mano mar kiriwote nen siling bilion 14.3. Piny Kenya hineno kanyo omenda magisetiyo godo en siling bilion 4.6. To kende gen nyaka sani waselalo obila ariyo. Nantiere kanyo Samuel Tumpoi mabende noseiki kanyakla kod obila machielo mano mong'ere kaka Benedict Kabiru Korea. Mabende kineno kama na duration managitho godo kin thuolo mar dwe achiel kende. To bende familia maggi pod wachore ni pod gintiere mudho e kinde mamoko. Ing'eni koponi ji kata osetero kan gima mokwongo tero jo lweny kata polise moso jo lweny e gik matimoregi. Nikech kata kaponi dhi kata South Sudan wasetero ji, kan idhi Sierra Leone wasetero ji, ki Somalia wasetero ji. To outcome magi are normal things in lweny kind jonjore gi jomarito kelo kwe pinje mamoko. To ok wanyal gombo mondo wabed gi tabu man ni samoro wawito jogo ke jok mwawito gi polisi ariyo man wawito gin owetewa to gin nyimiene wa kon joma miyo to samoro gin gi nyithindgi back home ok wanyal gombo lakini magi are normal things e dhao nikech kapok ok wan samoro mbi joka gi big lose ngimagi an neno ni kapok wang'iyo wago ethorio mang'eny wang'iyo ni jolweny gi ang'ama gitimo kocha onengo wang'i gimiluongo the global outlook en safe mane ma piny Kenya miyo jo Kenya magi gik mamiyo Kenya gige level moko tikene sifa nyalo bedo Kenya to bende wacho ni ngima bende lal nikech nyaka sani ariyo kuom gi osetho ariyo bende osedo hinyruok sifa en achiel kuom gik ma en tig moro ni the iluongo ni global outlook Sharon Kenya kata king'iyo East Africa kata king'iyo the strength of our currency yudo ka duong' sana moyo kata pinje moloro wagi gik makelo gige gin sifa mena wuoye ginego mar ariyo ing'eni kiny en marwa kawuono en mar Haiti wan koponi wagolo ka jirani wang' wato joma gibiro konyo nikech gini en omako piny moro amora ing'iyo kata mana chon kabisa ne nitie jo kidhi northeastern kanyo ibiro yudo ka Al-Shabaab ne nyalo cross mabi Kenya mago jonjore mong'e globally wan ka koro sama koro Kenya wang' wato joma gibiro konyo ka wan to ok wanyal konyo jirani. Yes.